picha ni mokono. Kono picha mor ni mokelo wach kae. Picha mor bwana, lakini bwana mon moko to nego wuogo bwana Maxi bwana to bwana nyiri moko no mon en ngami ngo kisene ka yawa kata kioro ne chuo dhako adu pichni kata gi video kata ma wiye onge ya kata ka chiege orado go to moko to maga cha bwana nyaka ngami ng'eyo mena picha to dugo or nyaka gi wich kanyo min inenge nyaka wang ene pi umeyo na aje dadi ingeni penji bana otherwise apenji niche nikaluongi chenga jaredi malasa jalu bana ni san nen Tuesday to Tuesday niche misiki no nade na adhi luongi baba adhi be nitie ngano moro no nini ngine adwa boko bando kaluongi mane kan ini my friend bwana dogi ni ngene wine mwago ko mpaka jare weri gi mage bwana ne magu si abiro luongi bwana ine podane tweyo moro chamu wiye mpaka mara mafu